mag wuora, jodalawa mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi kit weche machal nade ma Jehova oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. To kapok wawacho wach moro amora, jora mag wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny, chunya odendi jatend lweny, erokamano kuom loso thuoloni mar mondo wawuo e wecheni ka kinde pod nitie. Timnwa ng'wono Ruodh polo mar kuom nying Yesu. Amen. Jora mag wuora, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e Mariko 16. Anwoyo e Mariko 16. Kendo adhi somo thuon wach kaka ondiki. Thuon wach wacho niya, chier mar Yesu. Mano ja Nazareth. Kare Yesu kende ema nochier momwomo liel. Ajuoke ma gweng'u osetho, ji to noluorogi. Ma gweng'wa bende nosetho, ji noluoro. To kaka ne githo no pok gichier, konegi tiluongo ni jochiende. To we apimni gima ondiki kawuono e Mariko 16 matindo 3. Maler mar Jehova wacho niya, to kane pod gin e yo gidhi, ne gipenjore niya, ng'ano ma ang' nong'ielnwa kidi molorgo dho liel? Mano e gima adwa wuoye, kidi moloro dho liel, kidi moloro nyim dhoranga gi ng'ato, kidi moloro ohand ng'ato, kidi moloro i nyar ng'ato, ma kata odhi e tedo to ji ong'eyo ni kaka kidi nodinone e kend maro cha e kaka kidi biro dinone ka. Omiyo nyaka josem bende nosedonje mowacho ne yawuot wegi ni kik ihedhrie, nikech loka manyocha ne entiere cha notieke higni 3, kata mana nyathi madomi nyuka onge. Ma kik itemie. Kawuono ni wakelo chier mar choke. Ja Nazareth Yesu man kod loch mine openjore ni to ng'ama nade ma ang' nong'ielnwa kidi. Chwo osepenjore ni ng'ama nade ma ang' nong'iel kidi ma dalawa, ma samoro ng'ato nodongo to yudo ka kidi no ne nitie kinde kwaro, man en bende kodongo to yudo ka wuon bende kidi notamore ok ong'ielre. Kawuono ni wachungo chier mar choke ja Nazareth Yesu komeko, ng'at manyalo ng'ielo kidi momoko nyaka e ohand ng'ato, momiyo ohala imedo ne nyaka loan machak med machielo, ohala pod nyumre anyuma. Kidi manomako yawuot wegi manodhi e mbalariany, kawuono gidhomo kisungu madongo e tie dukni ka gikawo nyaka opoko rabolo e gik moko mag jwela moko e paper bags ka giketo e tokgi. Kare kidi noselwar e nyim dhorangach modino, mowacho ni kata itere e mbalariany kata ni us lopi, to nitie kidi manodhi olorne godo ng'ato matek ma kata papers nego eko ok nyal konye. Nokaw kidi modhi olu oketie wi papers mag ng'ato. Kawuono ng'ato wuotho ka dawo kendo ywak, openjore ni nochakne gi kure, kara natiek gi kuma nade. Miyo ywak koparo nyaka lowo manouso ka notweyo ondinge matek, otwe iye matek. Owacho ni nyakwar manie ma chieng' moro chieng' moro nogola e owuoyo, nogola e ong'ondo, nogola e chong'. Kawuono wachungo chier mar choke Yesu ja Nazareth, ng'at manyalo siro od ng'ato manitie kidi modhi moloro matek. Kidino ka ji wuotho to nene e nyim dhorangach, wacho ni ajo dalani to kare ne chal nade? Kare dalani ang'o momiyo liete donje higa ka higa, dwe ka dwe, bang' dweche 3 ka dweche 3? Kara nitie kidi manokaw to bi modhi olorgo nyim dhorangajno. Gima nodong' en ni dalano nothung'e, nothung'e ni ok onyal sudo, onge ng'ama nyalo yude tich, onge nyar ng'ato manyalo tedo, onge yawuoyi manyalo kendo, onge tich minyalo yudi, onge pith manyalo bet e dalano, ohala ok nyal sudo. Nokaw kidi modhi olor godo matek. Kawuono wa Yesu wakelo Yesu komeko, ng'at manyalo golo kidi manodhi omako dala ng'ato matek. En nitiere ka tinga mang'ongo, obiro dhire kogole oko. Ja Nazareth en kende moromo. Duong' odog ni jatend lweny. Muma wacho niya, kane pod gin e yo gidhi, gipenjore ni to en ne gipenjore niya, ng'ano ang' mang' nogolnwa kidi molorgo dho liel? Ng'ano mang' nopar dalawa ma chandruok nitie? Ng'ama ang' nogolnwa tuo mosiko e odni? Ng'ama ang' nogolna koko manie oda mosiko pile kod pile? Ng'ama biro golona tuo mar chang'a modonjo na ot momiyo oda ni nyithindo ok nyal winje maber, ok anyal winjo maber, nyaka mama ok nyal winjo maber. Kara nodhi olor kod kidi matek. Kawuono wakelo Yesu. Wacho ni biuru joma ogangre gi misike mapek anamiu yweyo. Kawuono Kawuono wakele kawuono ni ng'ama neno kogangre gi misike mapek ma dala gi ode nyaka nyithinde nyaka ohande nodhi oluor matek kod kidi marang'ongo, kidi ma ji neno ka ji wuotho to neno, ji wuoye e nyim dhorangajno, ji wuoye tijno, ji wuoye kata mana ohalano, ji wuoyo neno kidi mano nolor godo dhorangajno, nolor godo tijno, giwacho ni mar joka ng'ani ni to opogore nwa. Wan kod duoko kawuono. Yesu duoko ja Nazareth, ng'at modonjo dala gi Lazaro sama Lazaro ne nie bwo liel. Oh, olwang'ni fuyore kuome nyaka kudni komeko sama nodonjo ka jodongo riede tie achiel, jodongo, oh, jodongo manobet mos girito adek adek dher kayiem. Sama Yesu meja nodonjo, ng'at ma jaduok geno, oh, Lazaro nochung're lela e nying Yesu ja Nazareth ma formally to formally nogo sarut nyaka lwang'ni ogo sarut. En ka ja Nazareth, ng'at ma biro golo kidi manade manomako dala ng'ato wang'eye ja Nazareth. Duong' odog ni wendo. Zaburi 22 matindo 12. To kapok asomo to winji. To kane pod gin e yo gidhi, ne gipenjore ni ng'a ma ang' nong'ielnwa kidi molorgo dho liel. To kane giting'o wang'gi, ne gineno ka kidi noseng'iel dire. Ibiro ng'iele dire kidi moselorno ero, ibiro ng'iele dire chandruok mosemako par ng'ato, ibiro ng'iele dire. Ok lich miluongo ni COVID-19, ibiro ng'iele dire. Ok lich miluongo ni diabetes, ibiro ng'iele dire. Ok lich ni en dhier ma nyaka jogweng' neno, ibiro ng'iele dire. Ok en ok lich ni en TB, ibiro ng'iele dire. Ok lich ni en koso nyathi, wan gi Jehova man kod nyithindo. Oloko nying Sarai moluongo ni Sara. O ng'at mogwedhi kawuono Jakobo, ikone ni winji kawuono ni Jakobo wuod Isaka. Ok chak luongi gi nyingi mar Jakobo, ok chak luongi gi nying mar dhier, ok chak luongi kod nying mar mama maonge kare ma dichuo e wiye. Kawuono Jehova mi odi kaka jowadu. Kawuono waikore ne arus mari e nying Yesu ja Nazareth, ma kinyiso ji pete tinyiso ji pete ni Jehova timo na onyalo loko nying ng'ato aucha nono. Noloko nying Jakobo, okoni ni wuod Isaka. Kochakre kawuono ni kata jogweng'u nong'eyi gi nying mar dhier, kawuono Jakobo nyingi loki iluongi ni Israel, ng'at mogwedhi. Kata anyuola ne ok ogwedhi, jomotiyogo ne ok ogwedhi, joplot ne ok ogwedhi, iluongi Israel, ng'at mogwedhi e nying Yesu ja Nazareth. Chung' malo kigo koko matek kiwacho niya, gik mane omaya Jehova dwokona. Mano Isaya 45 kowacho ne Kuros ruoth moyiero niya, asemako badi ma korachwich mondo ilo wasigu man mbele, abiro piyo gode mogangore manie mbeleni ma ywani mwandu mopandi e mudho. Duong' odog ni wendo nyaka mwandu manopandi e mudho mano wach ni dala wuok dibed godo, nyaka nyithindo manopandi e mudho mano wach ni magi tok niting'e tiendi. Kawuono wabiro luongi min ng'ato, kawuono wabiro luongi wuon ng'ato, kawuono wabiro wacho ni ma dala joka ng'ane, ma e od nyar ng'ane mane wacho ni ok nobed kata gi ot cha. Pok odeko mondo Nyasaye osir ng'ato. Bende Nyasachwa ok mondi be ok odeki, obiro timo ne ng'ato sama nosimo ne Josef, ogole kogole e jela kama ne iparo ni Josef en ng'at ma jela, owuok gi kunguru korwake dende kowuok oko to nyaka askeche mane chwade gi sege geng' nogo saruto piyo. Joma nowacho ni ok nyalre e ngimani biro po ka in ema Jehova oting'i malo. Owete Josef mane ouse ka noduogo to ok ne giyudo Josef mane ousi mane oter Misri kotwe lwetene kod nyororo. Ne giyudo prime minister. Joko mane owacho ni ok nyalre kuomi, mane oketo nyaka kite madongo, ibiro neni kidonjo e dala kendo ka Jehova otimo ni ng'wono malich. Mano Nyasaye mwadendo en ka jakondo mula jalok nying, oloko nying Josef, okone ni ukija jela iluongi ni prime minister, okone ni Jakobo ni winji Jakobo, kawuono ok luongi Jakobo kadhiera mane odhi e dala ner mare ma Laban, kawuono iluongi ni Jakobo, ng'at mogwedhi. Jehova wacho ng'at mogwedhi bi ng'eyo kaka ng'at mogwedhi chalo, kaka Jehova loso ode, kaka Jehova loso nyithinde. Mane gik ma Jehova opango ni kawuono ni oh Jeremia 23 29 wacho niya, wachne chalo mach, ochalo nyundo, obiro baro lwanda matindo tindo mane ochung' e nyim dhorangau, nobiro barogi kawuono e nying Yesu ja Nazareth. Duong' odog ni Yesu wendo. Iber jakondo mula, ber ja Nazareth. Zaburi 22 matindo 12. Iber manade Adonai, abiro dedi chier mar choke. Zaburi 22 matindo 12. Aseneni a Nyasachwa, parie dala mokwamoni. Zaburi 22 matindo 12. Wasigu mang'eny olwora ka ruedhi, gik momiyo nyaka dala nitiere lwendni momoko. Gin wasigu ma ok nindi ma otieno, sama iwuotho, sama inindo to gin ok ginindi, gibedo e buchegi moko mag aput mag manyo kaka nyithi joka ng'ane mondo kargi okethre mondo orundre. Chi joka ng'ane mondo mi owuog e dala cha mondo odhi mondo oluong wuod ng'atni ni misumba mondo nyar ng'atni mondo oluong ni nyako ma onge chuore ma babaya. Kawuono wasigu kata luori ka ruedhi pile kod pile. Muma wacho niya, wasigu mang'eny olwora ka ruedhi, giduto gigoyo na ageng'a mana ka ruedhi makwiny mag Bashan, ging'amona dhogi ka sibuoche mag maruto kadwaro kidha. Kawuono ne wawacho niya, kata giluori kaka sibuoche madwaro kidhi, wan kod Jehova El Gibo, wan kod Nyasaye mapok olo. Isaya 43 matindo 13 wacho niya, e nying Yesu ja Nazareth wasomo, an Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng'. Jehova ka nowacho nobiro siro dalau, obiro golo kidino kata wasigu luori machalo ruedhi mag Bashan, obiro timo ni ng'wono. Mano Nyasaye mapok olo, en e Jehova manokawo moloso modhi oloko nying Jakobo en nitie kaka kawuono. Esta nodhi oloko nyinge, ogolo nyathi kich moketo mobedo chi ruoth, iluongo ni mikach ruoth. Ang'o ma pod pok odeko? Merwa onge gima osedeko. Jehova dwa timo ni kawuono ni kiting'o badi kiwacho ni Jehova timna kawuono, kata tekra morumo Jehova ibiro gola pien mar midekre. Kawuono ne aluongora ng'at mochango, ok achak abed ng'at ma jamidekre mosike pien pile kod pile, ng'at ma nyithinde pile kod pile siko bedo kod chandruok. Jehova ichielo dalana, ichielo oda. Wang'eye ja Nazareth Yesu mapok olo. En nitiere ka okawo Daudi ka Jesse kogole kwath, koting'o kede, koting'o nyaka rabuon manofulo kuonde manodhi ochieng' manowuothego eko. Jehova golo jakwath e kwath, okele Jehova ma jalok nying, okele ikawo mo iole wiye. Owetene ne ok ong'eyo ni Daudi ni ma ema kiny nobed ruoth. Ineno nitie joma ok ong'eyo ni odi kanyo kiny noyudie kom mar nyuola biro bede. Nitie joma ok ong'eyo ni ohandi no biro chung'. Nitie joma ok ong'eyo ni chieng' moro nitie nyathi e tiendi. Wach niya kawuono ni kaka niloko nying Daudi kigole kwa Jehova timna kawuono pok odeko mondo Rabi Adonai Ebeneza en gigo Jehova nisi Yahweh mondo timne ng'ato e lela ka piny neno duong' odog ni nyakwa Jesse. Mumba kona niya Isaya 43 matindo 13 An e Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng'. Osiepe osewacho ne ji gik madongo, moko gisetimo godo neno nyaka liete. Mago giwacho kaka gibiro konyo nyithind kiye. Moko nosenyisi kaka chieng' moro ginimiyi pesa mane tim godo ohala. Moko nosekoni kaka biro miyi pesa michulo godo ot. Sama nolorni dhoot kaka nigonegi simu ne ok oyudgi. Nowach ni mteja hapatikani. Jehova watu wabiro goni simu kawuono kwating'o bedewa. Wawacho ni Jehova parie par merwa parie oda. Mumba wacho niya An Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng'. Gima mako Jehova komako odi, gima mako Jehova komako tiji, gima mako Jehova komako ich maremono, gima mako Jehova komako nding' maremono, gima mako ka Jehova mako wich maberono, gima mako Jehova komako tich makethoreno, gima mako Jehova koketho jakohala mayumba yumba mok mokino. Muma wacho niya, an Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng'. An Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng'. Gima mako onge ng'ama nyalo kawo, bende gima timo onge ng'ama nyalo ketho. Jehova wacho ni onge ng'ama nyalo ketho, kata giwuoth gotieno ka gilworo dala ka gin duge, gima oloso onge ng'ama nyalo ketho. Ka nowacho ni dala usudo, gima oloso onge ng'ama nyalo ketho. Enie komeko chier mar choke, ondikie Mathayo 15 13 ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidh ibiro pudh oko. Kata ne gikuny gige dala fut 100, wan kod komeko sima gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidh ibiro pudhi. Jeremia 1:9 wacho niya, amiyi teko mar muko gi pudho gi go piny. Kawuono ni mane Jehova Shalom wating'o kawuono, wakele ka wawacho ni ng'ama oyie kawuono ni obed tuo ibiro pudhe sani, obed dhier ibiro gole kawuono, obed ndulu ma ibiro pudhe sani. E nying Yesu ng'ato chango, wacho ni e nying Yesu ja Nazareth, awinjo weye mak lo, Yesu mapok olo, e kondo mula to romo. Duong' odog ni wendo, duong' odog ni ja Nazareth. Ber manade Adonai, ber manade El Gibo, Nyasachwa pod iromo. Jakondo mula pod iromo. Wang'eyi Yesu ono, ber manade sulwe. Zaburi 23 Ruoth Nyasaye ma jakwath, wan kod ng'at ma biro kwayowa, kendo ka wawuotho to biro telonwa, kendo ka wan wadhi e lege to biro telonwa. Jehova biro rito od ng'ato. Muma wacho niya, Ruoth Nyasaye jakwadha, Kata ka wuotho Ruoth biro kwaya, kata ka bedo piny Nyasacha biro reto nyithinda, obiro siro oda, jaoda obiro rito. Acha wacha ni Jehova ibiro kwayo nyaka ohala nani, ibiro mako ohala nani michiel teko mar polo. Kuom mano ok anyal chando gimoro, ok inichand kata school fees, nyaka rent joodi Jehova biro chulo, nyaka tuo biro rumo, ok inichand gimoro. Oh, nyaka ywak gi ywagruok gi muodo lak biro wuok e dala e nying Yesu ja Nazareth. Wan kod komeko chier mar choke ja Nazareth, nyaka yamo marach manyalo dhi ka kudho kochimo odi. Wan kod Yesu Lwanda, ng'at manorie bade ma yamo noling', nyaka yamo nogo sarut e nying Yesu meja. Sama omuga nochung' malo, yamo nogo ling' thi. Sama ne joote nogo koko matek mawacho ni simba watho, kawuono ng'atang' nogo koko mawacho ni japuonj aneno kidi kochung' na nyim dhorangach. Omuga kawuono lor, in e jakwadha, simba lor kawuono, lor matek. In e jakwadha kawuono, simba biro kwayo odno, Manuel biro kwayo dalano, biro kwayo nyaka nyathi mokwamono, nyaka mama molewono, nyaka jaduong' molewono, kijana mokwamono, wan kod jakwath. Kuom mano ok anyal chando gimoro. En emomiyo anindo e lumo mang'ich. Jehova ema biro siri. Madala ni sudi, madala usudi. Ma odi sudi, ma ohandi sudi. Ma nyaka tuoche momi nyieri rum, Jehova biro timo ni ng'uono. Kendo tera mondo modho e pi mokwe. Oduogo chunya kendo telona yo makare. Kaka nosesingore. Ah, Ruoth Nyasacha, kata obedo ni akadho e hoho mar tipo mar tho, ma samoro jomoko oseng'ado ni bura, mano wacho ni gima omakino mano to wawene Nyasache. Nitie Jehova ma jaduok geno. Opar Hezekia konyisi ni ndalone orumo. Hezekia olokore ka ng'iyo kor ot. Oh, Jehova nowinjo dwoko momedo ndalo. Pok odeko mondo Jehova omed ndalo ne ng'ama nade mokwamo, ne ng'ama nade molewo, ne ng'ama nade ma piny nyiero, ne ng'ama nade ma piny siyo. Pok odeko mondo Jehova tim ne ng'ato ng'wono. Sama Daniel ne nie bur sibuoche, oganda nong'eyo ni kinyne ka gin dhi ng'iyo sa Daniel to gidhi yudo choke lilo. Sama ne ruoth Darius nomondo gokinyi noyudo Daniel ma pod ngima. Joma noparo ni mari orumo biro yudo ka ohala ochung', nyithindo nitie, dak ngima e nying Yesu ja Nazareth. Wach ni higa ni atim arus. Wan kod Jehova ondiki Zaburi 81 matindo auchiel. Nabiro golo odheru mar ting' mapek e goki. Kawuono Jehova biro golo odheru mar ting' mapek e goki e nying Yesu ja Nazareth. Odheru mar lweny, mar koko, mar kum, mar masiche e nying Yesu ibiro pudhe oko sani. Gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudh oko. Zaburi 42 wacho niya, noywaya kogola e chuodho motimo todo, mano en gi pok odeko mondo otimne ng'wono. Jeremia 23 29, wachna chalo mach kendo chalo nyundo biro baro lwanda matindo tindo. Oh, Muma wacho niya, Jeremia 40 matindo ang'wen, kawuono ne agolo nyororo ok e lweti, kata obed nyororo mar twe wach ni erokamano Jehova, kawuono ago oriti ne tuo, kawuono ago oriti ok chak duog alur kendo e nying Yesu ja Nazareth ating'o nyathina tienda. Kane iloko nying Sarai miluongo ni Sara, kane iloko nying Ana ja paradiso oloko nyinga kawuono, wang'eyo Jehova mar polo gi piny. Kane oloko nying Esther nyathi kich modonjo e od ruoth mobedo chi ruoth moluong ni mikach ruoth, pok odeko mondo Jehova olok nyingi merwa, pok odeko wadwa mondo Jehova olok nyingi. Wan kode kae, o Jehova mar polo kod piny, ong'eyo ngimani, ong'eyi nyaka sama nichweyi ei mama nong'eyi, ong'eyo ndalo midwa tieke e piny ka. Onge ng'ama koni ni wabiro tieki, wan kod Jehova ma kowacho ni otieki to wacho namedi ndalo. Duong' odogni. Duong' odogni ja Nazareth. Duong' odogni wendo. Chakruok 28 matindo 15 Muma Nyasachwa wacho niya, asomo gima ondiki e Muma maler mar Jehova. Iber manade ja paradiso. Muma wacho ni anabed kodi. Kata ji odagi ni ok nobed buti. Kech dalau ne onge gik moko mabeyo minyalo ne kata minyalo kwan. Jehova to yie noyie biro bedo buti. Wacha wacha ni Manuel sud buta, japuonj bed buta. Sama Jehova bedo buti tuoche onge. Sama Jehova bedo buti dhier onge. Sama Jehova bedo buti kuo masiche kod chandruok orumo. Onge ng'ama kwalo hapi gotieno sama inindo. Jehova chieli, Jehova umi, Jehova riti, oyie na biro bedo buti. Wachacha ni japuonj kawuono sudi, bed buta ratego. Anabed kodi Kendo anariti kamoro amora midhiye. Nyaka duoki e pinyni. Ok naweyi, Jehova wacho ni ok noweyi. Kata osiepe oringo migo simbe to ok gimaki, Jehova to ok noweyi. Kata tuo kete gi dala mar midekre chunga chunga giwacho ni Jehova wacho ni ok neweya ruoth kawuono chunga. Kata ionge gik moko malich man kod Jehova manyalo kelo gik malich go loko nying Jakobo wach ni erokamano Jehova ok niweya. Nyaka duoke piny ok naweyi. Kapok otim atimo ni gima asechanoni. Ochano ni gik mabeyo. Mano Jeremia 49 matindo 11. Owacho ni ok noweyi nyaka otimni gik mane osechanoni. Wacha wacha ni Jehova ni chano na gweth timna. Jehova ni chano ni biro ting'a malo Manuel ting'a malo. Jehova dalawa ok chak moki chon kawuono. Wawuok e muodo ndalo kod gweno dewa e sani. Jehova ber manade ruodhwa. Parie dala molewo ni jakondo mula. Parie mama maywak ni ruodh polo. Sire gi ng'wono ni malich e Adonai. Jehova parie nyathi sikul modawo ni e ruodhwa. Parie mama manyuolo nyithindo to kome to kot kaka oganda ni ruodhwa. Joma dhogi law law dose luonge kaka jakisoni. Igolo Paulo kod Sila e jela japuonj timono kawuono. Igolo Petro ka Jona e jela, yaye nyaromo mar polo gi piny. Oganda ne oparo ni mano ne ok en Petro, kawuono tim ne ng'ato hono ma ji wach na adiera kara Jehova ngima. Igolo Daniel e bur sibuoche ruodh oa, gol mama ni e jela. Gol jaduong' ni e jela. Gol nyathi sikul ni e jela. Naum achiel 13 wacho na biro chodo nyororo motweu godo. Isa 22 matindo 25 wacho na biro pudho musumali mogur matek. Jokolosai 2 matindo 14 wacho ni norucho gima nondiki manotwewa godo. Kata nondiko machalo nade kawuono japuonj ruchi. Mondo dalani odong' e thuolo japuonj ruchi. Fweny 5 wacho ni waywak nitie sibuor mar dhood Juda ema oselocho, en gi ratiro mar yawo kitabuno e lela, mar yawo nyaka gik mane olor e dalau e lela, mane oket e kind abiriyogo, en gi ratiro mar yawo gi kawuono. Nyaka gima nade mane olor e nyar ng'ato en kod ratiro mar yawo kitabuno kawuono. Nyaka gima nade mane odhi olor go somb ng'ato en gi ratiro mar yawo kitabuno kawuono. Nyaka mane odhi olor godo jakohala no en gi ratiro mar yawo kitabuno kawuono. Nyaka mane odhi oket godo tuo kuom ng'ato kawuono japuonj nigi ratiro mar yawo kitabuno kawuono. Moruch gimoro amora mane ondiki e iye kawuono simba biro rucho. Gima nade mane ondiki momiyo dala gi ng'ato. Iwacho ni dala ni kata mana dhiang' ok nyal donjo en gi ratiro mar rucho gima nade mane ondiki. Mane otweyo dalano en kod ratiro. Duong' odog ni ratego. Iber ja Nazareth. Wabro dendi chier mar choke. Wabro luongi Adonai. Wabro luongi Ebenezer. Parie jogi mokwami anete ruodhwa. Wang'eyi ja Nazareth. Biro locho ne jogi rategi biro locho ne jogi. Biro siro jogi japuonj biro siro jogi. Isaya 65 matindo 23 wacho niya maler mar Jehova Muma maler ok giniketh tekregi kayiem nono e ohandi no ok niketh tekri e tedoni no ok niketh tekri o nyaka kawuono ni nyaka tich miyudo do ibiro sudi e mbele sama iting'o ji malo in oting'i malo e nying Yesu ja Nazareth. Daniel nodhi nyaka e piny mawendo. Mane kama Daniel nodhi omiye promotion. Kata in e piny Naivasha, in Homa Bay, in Nakuru nyaka Migori, kata in Nairobi, kuma nade, ok iniketh tekri e nying Yesu ja Nazareth. Wan kod Adonai Ebenezer El Gibor Jehova manyalo loko nying ng'ato, ok iniketh tekri e nying Yesu ja Nazareth. Gimoro amora ma inichak Jehova nobed kodi kachako kodi. Mano Nyasaye mapok olor, ruodh ngima, ruodh lela, e jakedo mar jokedo. Obiro kedo ni kaka nokedo ne Daudi e nyim Goliath. E Goliath ng'at mane ni kod lony mang'eny e nyim lweny. Oh, sama noromo kod Daudi, to kaw Daudi nokone ni an abiro iri kating'o Nyasach Israel, mano ruodh oganda lweny, oting'o kite abich kende. Fwenyruok mar Roho Maler kona niya, noting'o faith determination hope bende okete iye kanyo owacho ni Jehova mar polo kod piny ibiro kedo na to kuongo tingo Nyasaye Wuoro Nyasaye Roho Maler bende nie iye kanyo kawuono wacho niya Nyasaye Wuowi bende nitie ang'o matek manotem go Lwanda matame loyo kaw Nyasachi Daudi manolwaro Goliath wach ni Jehova in Nyasacha Goliath mar tuo ilwar Goliath mar dhier ilwar. Duong' odog ni wendo. Sa 65 23. Bende ok ininyuol nyithindo maneno masira, nimar gin kaachiel gi nyithindgi gin joma Ruoth Nyasaye ogwedho. Wadhi kodi e lamo. Jehova ber manade. Parie mama mowinjini, parie jaduong' mowinjini. Parie nyathi sikul mowinjini e Nyasachwa. Sir jogi ja Nazareth. Iumgi kendo ichielgi gi tekoni. To mana kuom nying Yesu. Amen. Jora magura jodala mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. Namba na madang' yudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madang' yudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 ae to 705376. Anuoyo namba na madang' yudago machielo en 07 kendo 07 ae to 705376. Mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen. Oluonga jahera.